yiero to wawacho ni referee ne en independent ne ok en korjo. All right. George Bati, ingen tigi kmuka, ingen ni berne mesak. Nigi ero yuago, ging'iyo history. Ingen ni kagi moro se tamogi, to gidok chien. Ninga mano kosa. Ingen ni golo masiti gini macho is a constitutional process. Ngato no di a court, otero petition, ngato setero petition, mo question integrity mar commissioner. Ntie process me luwo kaki golo commission office kech mag independent commissions o golo office ni president ka wono dwari yambo gi oko tij president en koro en tije o form iluongo ni quasi judicial quasi judicial mama kosa maduong' mano yudgi go en anotiyo kaka president kech kaja piny osewuok mosetero case mowacho ni o question integrity mar ng'ato tij president ni en koro konyo gi mondo case no dhi mbele sama case no dhi mbele gin chagi timango dakin chagi tero manda dakin chagi konyo masit dakin chagi konyo cherera kose tamogi koro duogo ka gi story mar moko mag gwandruok e ot mag ni ngane manotimo mano koro walo gi mar ariyo wach ne jopiny ni jogi noyud gi makosa karo wacha dier ni kane gitimo recruitment of course constitution yiene party ka party nyalo wuok matimo recruitment ka gidwaro kare nyiso ni buok moro nchose odiogogi ikibaji nikech ginano ka UDA gi Kenya Kwanza se di ground mose mako ground e Nyanza Mombasa kure koro gene buok no gi achiedh nade emiyo koro giwuok gibe gi recruit gi mano koro mano mesake mo konfam omuro makoro lelo anatemo konyogi ni giwe ywaruok wan nche waketo wayie ni Ruto wach maber ni en oyie ni ji obed piny ma Kalonzo bedo chairman weri gi wach ni kian ncho wakaw ng'ato waketo saidwa Kalonzo ncha chairman Uchungwa chairman ma gibedo piny questions weri gi siasa koni kata kocha ji obedo piny ma ji wuoyo Bomas of Kenya ma ji otiekore report wuok osome maber Ruto wacho ni ana yie gi report no udhi kako dware Kimani Chungwa kaka leader of majority wacho ni ana oyie kalo gine parliament lakini korgi kocha ang'o manotimore gitamore somo report to kano som report no jakom wacho no dhi golo pache to kapok ogolo pache Martha Karua wacho ni report no ko support ok winjrego jomoko go ok winjrego koro gin magise gwandore ka koro time dwarumo koka gifwanyo ni kare report onego benitere parliament sani nikech koro court osewito wacha mowacho ni koro wamiyo panel cha koro dhi nyime gi wach mag recruit mar IBC koro gimo konyogi gibet joma steady fast joma aerial gi di malo all right court ne wuoyo kokalo